kulo. Ya chaki biro okinyi kasani bana ito tindi mondo kone. Dong nyaka bi aneni yawa dong ino Tineno sep. nani ang'o motimre ni mineno malich kamano? Bana yawang. Iwang' ang'o? Tinda leko lek mabeyo to gimoro chwanye e lek go. Ang'o machwanye lek? Aleko na ni itoko na chiemo to sa mitoko na chiemo no kadhi chiemo to ng'ato chiewa. Ifiambo? Adier. Ibe gino timre ni? Pile. To bwana ano bwana to moro sechanda bwana junior bwana. Do en lek mamet makata inang'eni seleke kata kadichiel. Imbi seleko ga ni gine. Natimo. Ni lae pien. Ai. Onge lek mamet mayengo lek no nitie e gik mamet te e lek. Weri kata ke kwanyo pesa kata mana chiemo e lek lakini lek mo ni lacho ingi. Ni ng'ato ng'isi ni rita. Bona lek no met mera met koro pat mamet go ing'e kamorach go en sama koro iwinjo ni dwa ni lacha. Iwacho ni yawa kusadhi lae pien to mera mit decide dichiel be ok decide ga en gima poi ga githuon mera mit seche malach no kalo gino mit na mok anyalo